style, nitiere kar surety, nitiere security, to nitiere ki cashflow. Sama kesi rumo, kesi nyalo rumo nyadi riyo, onyalo rumo ni owe mano ng'aki, kata onyalo rumo ni oyudi gi keth ituri. Koro wawachi ni oyudi ni ionge gi keth iweyi. Koyudi ki ionge gi keth iweyi, nyiso ni surety nyaka bed discharge, igonye thuolo. Koro onge gino matweye gi kesni kata gido. The same thing bende timore gi security nyaka bed discharge, gino manikete court, obed title deed, obed logbook, iduoke ne wuon. Mar adek en cash bail. Cash bail samo yudi ni onge gi ketho kata samo iweyi. Cash bail iduoke. Erokamano. Atimo mosero kamano inyisa ni sawa oserumo kendo weche mamoko winjo bed ni koro donjo gi sani. Kata kamano mana kaka ni wacho weche mang'eny ewi rambuni pod nitiere ma wanyalo bedo ni walose wago erokamano maduong' mondo yudo thuolo mar mana chako nwa talk makamendi e weche mag rambuna. Geno ni pod wadhi yudo thuolo mamoko e kinde mabiro mbele mondo wamed dhi nyime koda twak machalo koda mendie. Mano kanyiero okil Sharon Omolo mabende leronwa matut ewi wach mar rambun mano bail kata bonda mabende ichiwo kaluwore koda sirkal kata chike ma pacho kendie. Kawaduogo twadhi nyime koda weche mamoko.